Oyawore nyakwar Ramogi Ajwang', en geno mara ni ichiew e yo makare kamoro amora ma intie, rwakri machiegni e nonro mar oboke mondo waluw moko kuom thuond weche oboke mago adek ma kawuono mag The Standard, Daily Nation kod The Star. Nyinga Chris Owino. Oboke mwadhi chake godiochieng' ma kawuono en oboke mar The Standard kendo thor mar wach nyim oboke mar The Standard en divorce, Uhuru is stuck with deputy. Divorce, Uhuru is stuck with deputy. Despite trying all tricks in the political book to get Ruto to exit government, the president finds himself in a difficult space and now has to contend with his second in command. Jatend piny owacho Uhuru Kenyatta iwacho ni osetemo yore duto mar temo mondo jalup ker William Ruto owuog e piny owacho mar Jubilee. Kata kamano chenro gi duto ogore e lwanda. Iwacho ni jatend piny owacho Uhuru Kenyatta osetimo duto manyalo mar neno ni jalup ker William Ruto owuok e piny owacho mar Jubilee kuom gwe tawo. Kata kamano chenro gi duto osegore e lwanda kendo chune ni nyaka oyie ayie mar bet kod jalupne William Ruto nyaka thuolo margi mar bedo e apis ne chop e gikone e higa manyien. Mano e thor mar wach e nyim oboke mar The Standard. Jatend piny owacho Uhuru Kenyatta osetemo duto manyalore mar neno ni jalup ker William Ruto owuok oko e piny owacho mar Jubilee. Kata kamano Ruto oramo ni ok owuog oko e piny owacho mar Jubilee ka owacho ne oyiere kod jopiny ne ok ogwele kod ng'ato moro amora ma mano ni mano nyiso ni ok obi gwe tawo kendo koro sani chuno jatend piny owacho Uhuru Kenyatta mondo oikre mar tiyo kod Ruto nyaka thuolo margi mar apisi ne chop e gikone. Mano e thor mar wach e nyim oboke mar The Standard. Uhuru temo duto mar neno ni jalup jatend piny owacho William Ruto ogwe tawo e piny owacho, kata kamano Ruto oramo ni ok owuog e piny owacho mar Jubilee. It oboke mar adek loso e wi jaduong' moro ma jahigni 98 manie klas 6 e pacho kae mane odhi e piny France e kinde mane gidhi rekod filim moro. Jaduong'no iluongo ni Priscilla Gogo kata Gogo Priscilla CTNA mane oluong e piny France kama ne odhi rekod filim moro ma en achiel kuom actors madongo e filim no. Mano jaduong' Gogo Priscilla. En actually en miyo, en miyo ma jahigni 98 to en e klas 6 e pacho kae kendo ne oluonge e piny France mondo odhi obed ka one of the actress e filim mane ogo e piny France. Kata kamano oseduogo pacho kae kama odhi nyime kod somo mare. Oboke mar ang'wen, seche mitamri somo to in jahigni 18 to miyo ma jahigni 98 to dhi klas mondo oyud rieko. Aya, it oboke mar ang'wen loso e wi chal mar uchumi ma pacho kae kama koro iwacho ni uchumi ma pacho kae pod medo mana kethre kaluwore kod gowi ma piny Kenya nigo kuom pinje maoko. Iwacho ni uchumi ma pacho kae pod medo mana kethore kaluwore kod chal marach kata kaluwore kod gope ma piny Kenya nigo, hola ma piny Kenya nigo kowuok e pinje maoko. It oboke mar abich, ogaye mar duond od bura mar ODM Raila Odinga odiochieng' manyoro ne olero ni kapo ni ok oketo e tim singo ma omiyo oganda ma pacho kae motelo ne yiero maduong' mabiro ka oyiere ka ker to obiro gwe tawo. Ogaye mar ODM Raila Odinga owacho ni poni oyiere ka ker mar abich ma pacho kae to ok oketo e tim singo mane omiyo jogo ombulu e kinde campaigns to obiro gwe tawo kaka ker machon mar piny Tanzania mosenindo Nelson Madiba Mandela. Mano it oboke mar abich. It oboke mar auchiel. Jatend piny owacho migosi Uhuru Kenyatta osetimo duto manyalore mar neno ni ochuno jalup ker William Ruto mondo ogwe tawo kendo owuog e piny owacho mar Jubilee. Kata kamano chenro gi duto osegore e lwanda nikech Ruto oramo ni ok owuog e piny owacho mar Jubilee. Iwacho ni jatend piny owacho Uhuru Kenyatta osetemo yore duto ma onyalo mar neno ni ochuno jalup ker William Ruto mondo ogwe tawo kendo kendo owuog e piny owacho mar Jubilee. Kata kamano, Ruto oramo ni ok owuog kendo ok obi gwe tawo kowuok e piny owacho mar Jubilee. Ma koro nyiso ni Uhuru nyaka yie mar tiyo kod Ruto nyaka thuolo mare mar apisi ne bed e gikone. Ka chenro mag thicho oko jalup ker William Ruto ok en chenro mayot nikech dwaro 2/3, 2/3 mag jood bura duto mag od bura mano National Assembly kod 2/3 mag oboke mar The Standard ogolo nying jood bura masiro lwedo jalup ker William Ruto kanyakla kod jood bura masiro lwedo jatend piny owacho Uhuru Kenyatta kaachiel kod senators masiro lwedo jalup ker William Ruto kod jatend piny owacho Uhuru Kenyatta. Kanyalo luomoni aluoma, jood bura masiro jatend piny owacho Uhuru Kenyatta gin jood bura 132. Mano kiriwo jood bura mag Jubilee kaachiel kod jood bura mag ODM, NC kod Wiper. Koro jood bura masiro lwedo jalup jatend piny owacho William Ruto gin 168 ka ipimo kod jood bura 132 masiro lwedo jatend piny owacho Uhuru Kenyatta. Jood bura maromo 45 chung'gi ok ong'ere ni gisiro ng'ano lwedo. To kwadhi e Senate, senators masiro lwedo jalup ker William Ruto gin senators 22 e kinde ma e Senate, senators masiro lwedo jatend piny owacho Uhuru Kenyatta gin senators 42, eka senators ariyo to chung' margi ok ong'ere. Mago numbers e National Assembly kod Senate. Po ni oter chenro mar thicho oko jalup ker William Ruto, ok odhi bedo tich mayot nikech nyaka oyud 2/3, 2/3 mag jood bura kaachiel kod senators duto. Ka e od bura, Ruto nikod jood bura maromo 168 masire lwedo, 168 MPs, e kinde ma jatend piny owacho Uhuru Kenyatta to nikod jood bura masire lwedo maromo 132, 132 MPs. Jood bura maromo 45 ochung' akara gi dhano kia to gisiro ng'ano lwedo. Ka wadhi od bura mar Senate, Uhuru ni kod senators masire lwedo maromo 42, eka Ruto ni kod senators maromo 22. Senators ariyo ochung' akara kendo ok ong'e to gisiro ng'ano lwedo e pacho kae. It oboke mar auchiel loso ewi ywaruok ewi lowo mogerie kar romo mar tipo mar KICC. It oboke mar ochiko, jatend duond od bura mar ANC Musalia Mudavadi owacho ni en jatelo mongirore kendo en jatelo ma ok bi tigo kod ng'ato ang'ata ka dhano osebedo ka paro ni po noyiere ka ker tidhi tiyo kode kod jogo ma ok ong'ere kata the mafias. Mudavadi ne owacho ni en jatelo man kod chung' marabidhi, chung' motegno ma ok jatelo mayomyom ka oganda osebedo ka wacho ni Mudavadi en jatelo mayomyom. Mudavadi owacho ni an jatelo motegno man kod chung' maching' ma ok abed ok abi bedo ng'ano ma idhi tiyo kodo e yo marach e pacho kae. It oboke mar 10 loso mana ewi midhiero masani koro kwako lai manyien mar somo mano CBC, lai manyien mar somo kama koro jopuonjre ma jo klas 5 dhi timo penj moro mar temruok kata mock exams nikech kochopo higa manyien to gidhi timo penj maduong' e klas 6 e lai manyien mar somo mar CBC. Wabiro dwaro jolony madito ewi lai manyien mar somo koting'o nyaka jata tije maduong' e mar CBC mano duol mar KICD Ngire Charles Ochieng' Ong'ondo mondo mi waler mathoth ewi lai manyien mar somo mar CBC ma koro sani miyo jonyuol wich bar mokalo e pacho kae. It oboke mar 12 en ni voter wants Chebukati out of next year's poll. Jogo ombulu ma pacho kae dwaro ni jakom duol mochung' ne bago yiero e pacho kae IEBC ogwe tao motelo ne yiero maduong' mabiro. Moko kuom jogo ombulu e pacho kae dwaro ni Chebukati ogwe tao motelo ne yiero maduong' mabiro. Tok oboke mar The Standard gin weche tuke kama ewi contract ma jaloyo mar Manchester United Cristiano Ronaldo ne ochiwo koke kod the great Manchester United en ni e dakika ka dakika achiel Cristiano Ronaldo chamo shillings 7,000 nyaka Ramogi. E contract mar Cristiano Ronaldo kod Manchester United en ni dakika ka dakika achiel, every 1 minute, ochamo shillings 7,000 e dakika achiel. Onge wach. Oboke mar ariyo an kod oboke mar The Star. Thor mar wacho nyim oboke mar The Star en Oka in limbo as Moi and Musalia make fresh plans. Oka in limbo as Moi and Musalia make fresh plans. NC KANU signal they would go it alone in 2022. Mudavadi eyes running mate from Central as Gideon ally promises earth-shattering announcement. Sani koro riwruok mar siasa manyien mar One Kenya Alliance sani koro ni kama tek mokalo bang' ka johera mag Gideon Moi mane jatend duond od bura mar KANU ne owacho ni duond od bura mar KANU biro gwelo jachung' margi mar laro kom ker e yiero maduong' mabiro kendo gibiro dhi e debe kod jachung' margi mar laro kom ker e yiero maduong' mabiro. E kinde ma Musalia Mudavadi to nikod chenro mar gwelo running mate mare kata jalupne kowuok e gwenge mag Central Kenya. Koro riwruok mar One Kenya Alliance nyalo pogore nikech Mudavadi dwaro gwelo running mate mare kowuok Central Kenya e kinde ma KANU oramo ni gidhi chungo jachung' margi madhi laro kom ker e yiero maduong' mabiro kendo mano nyiso ni ok gidhi bedo e riwruok mar One Kenya Alliance kochopo e yiero maduong' mabiro. Ito oboke mar 4 nyaka e oboke mar 5 loso mana ewi pogruok ma sani koro mienjo e riwruok mar One Kenya Alliance kama KANU oramo ni gidhi chungo jachung' margi mar laro kom ker e yiero maduong' mabiro e kinde ma Musalia Mudavadi to ng'iyo kendo geto gwelo running mate mare mano jalupne kowuok e gwenge mag Central Kenya. Koro duoko penjo maduong' poni Musalia Mudavadi okawo running mate mare kowuok Central Kenya, Kalonzo Musyoka mar Wiper dhi bet kanye, Gideon Moi dhi bet kanye kod Moses Wetangula jogi dhi kure. Magi gin ranyisi ni riwruok mar One Kenya Alliance nyalo pogore nikech ka Musalia Mudavadi ogwelo running mate mare kowuok Central Kenya to nyiso ni Kalonzo Musyoka nyalo mana bedo minister, Moses Wetangula nyalo mana bedo minister to ok odhi bedo jalup ker kata running mate mar Mudavadi. E kinde ma jotelo mag KANU bende oramo ni Gideon Moi dhi laro kom ker kod otiko mar KANU e yiero maduong' mabiro. It oboke mar 7, we will expose all land and Kenyatta's we will expose all land Kenyatta's own. Ruto man Gachagua. Jaod bura ma Mathira Rigathi Gachagua owacho ni gidhi nyiso jopiny lope duto ma anyuola mar jatend piny owacho mokwongo ma pacho kae Mzee Jomo Kenyatta nigo e pacho kae. Rigathi Gachagua owacho ni gidhi nyiso jopiny lope duto ma jatend piny owacho mokwongo ma pacho kae Jomo Kenyatta nikodo e pacho kae. Koro penjo en ni sani koro eka unyalo nyiso jopiny lope ma Kenyatta family nigo nunga kure kose nyonyuol Gachagua nyoro uru pimo pach jopiny. Oboke mogik an kod oboke mar Daily Nation. Nyakwara Ramogi wach siasa tek. Sani koro Gachagua koro eka dwa nyisowa ni Kenyatta family ni kod lope marom nadi. Kwani eka ne onyuole nyoro en ga kure higni go te. Oboke mogik an kod oboke mar Daily Nation weuru tugo kod pachwa. Thor mar wacho nyim oboke mar Daily Nation en Inside CBC mock test for grade 5. Lai manyien mar somo sani koro nie kama tek mokalo e kinde ma jopuonjre ma jo klas 5 dhi timo penj margi maduong' ma idhi pimo gigo motelo ne penj margi maduong' ma gidhi timo e higa manyien. Piny owacho dhi miyo jopuonjre ma jo klas 5 penj maduong' ma gidhi temore kodo e klas 5 nikech ing'eyo ni e lai manyien mar somo jopuonjre ma manie klas 5 higani kochopo higa manyien gidhi bedo e klas 6 kama gidhi timo penj maduong' mar klas 6 bang'e to gidhi riwore kod skunde mag sekondar e lai manyien mar somo mar CBC. Kit oboke mar 4 loso ewi jotelo ma jalup ker William Ruto nyalo gwelo ka running mates mage e yiero maduong' mabiro mawuok e gwenge mag Mount Kenya region. Magi jotelo mag siasa ma jalup ker William Ruto nyalo gwelo kaka jalupne kata running mate mare e yiero maduong' mabiro nikech giwuok Mount Kenya region. Anne Waiguru, Mwangi Kiunjuri, Justin Muturi, Kiraitu Murungi, Kithure Kindiki kaachiel kod Gavana Mwangi wa Iria. Mago jotelo mag siasa ma jalup ker William Ruto nyalo gwelo ka running mate mare e yiero maduong' mabiro. Jotelo gi duto wuok e gwenge mag Mount Kenya region. Itoboke mar 5, ogai mar duond od bura mar ODM Raila Odinga sani koro oloko chenro mar kendo sani koro ogeto ng'iyo jogo ombulu mawuok e gwenge mag Western Kenya. Itoboke mar 5, itoboke mar 5 en ni Ogai mar duond od bura mar ODM Raila Odinga sani koro timo duto manyalore mar neno ni oyudo ombulu mag oganda ma ok e gwenge mag yimbo mar Kenya e yiero maduong' mabiro. Aito oboke mar auchiel en ni I won't back Ruto or Raila says Musalia. Jatend duond od bura mar ANC Musalia Mudavadi osingo ni ok obi siro lwedo ogai mar ODM Raila Odinga kod jatend kod jalup ker ma pacho kae Musalia Mudavadi. Mano, sorry, Musalia Mudavadi owacho ni ok obi siro lwedo Raila kod Ruto e yiero maduong' mabiro ka olero ni odhi chung' laro kom ker e yiero maduong' mabiro. Nyakwa Ramogi, mano bende makelo e giko nonro mar oboke odiochieng' ma kawuono. Riti masani, nyinga Chris Owino.